Nyakwara Mugejuang dakika ina pargadek tok sa chiel marukinyi machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar Okinyi Okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejuang okinyi makawuono wadwa twak otudore koda keto e tema report mar NADCO manyaka sani kono nitiere josiasa mopogore opogore mowuok oko madwaro no ket e tema report mar NADCO mar mondo mi kabera to chuogane moko kuom lemo mag telo e pacho kae. Twang'eyo ni magi duto biro to ka Raila Amolo Odinga noserema ng'wech kata ng'wech mare mano mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika nogore Luanda mano makoro nyiso no bobedo ka oduogo e pacho kae to kaluore kod tudruok makare ma osebedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto paro osebedo ni kaponono ni oket e tema report mar NADCO to tudruok mar gibro bedo ka dhi mbele e yo makare. Kata kamano adiera nitiere kanye to be report NADCO biro tiyo e yo makare kose oyo. Parni report mar NADCO en mano mane olosi toka kamiti mane okelo kanyakla jokanyo mag Kenya Kwanza kaachiel kod mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance negi bedo piny mar mondo mi giketa kata gipor wacha kotudore kod weche mopogore opogore pacho kae. Mokwongo ne en neno ni otim lokruoge e weche go mag yiero e pacho kae, pek mar ngima bende ne nitiere kaachiel kod weche mamoko mane nitiere mano motudore kod wanyalo wacho ni loso kata chuogo lemo moko e pacho kae. Mano mokwongo en apisi mano mar keto sirikal tesre kaachiel kod apisi mano mar jatend jotend migepe kata prime minister kata prime cabinet secretary. Mane moko kuom gigo mane kamiti mar NADCO no winjo ochuage e yo makare. Twang'eni kamiti makamano no chuoga higa mar 2023 mano dwe mar 8 kama bang' kane gisebedo pinya magiporo wache e yo makare to kano chopo kanyo dwe mar 11 tarik 25 higa mar 2023 negi chwalo paro margi kata recommendation magi ne jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio la Umoja mano Raila Odinga. Kata kamano nyaka sani nitiere moko kuom gigo manitiere report mar NADCO mapok okete tema to keto gi e tema biro konyo e yo machalo nade to japiny bende biro winjo ber moramora kose en mana mano mar neno ni josiasa kata jotelo ema oyuto to japiny odong' maonge konyruok moramora. Mane momiyo Okinyi makawuono Nyakwara Mugejuang bobedo kod welo ariyo mar mondo mi wagwane mbaka kotudore kod report NADCO biro tiyo kose oyo. E studio maru e county ma Nairobi kae antiere kod David Matinde jalony e weche mag telo. Oyawre David ichio nade Okinyi makawuono? Oyawre ahinya Joyce, achio maber kendo amoso Nyakwara Mugeduto no yawre uru. Oyawre ahinya. Kendo diye na aludoko erokamano ne jo duol ka Juliet ma nyicha Jumapil otwake wi NADCO ni mana ka gima ne giporo ni Joromogi biro wuoye wach NADCO kendo duol ka Juliet oruma kanyo amor kodwa ahinya umiyo jopiny yudo twak yo makare. Erokamano. Machiegni twak Okinyi makawuono. Nyakwara Mugejuang wendo na mar ariyo mano Kevin Osido bro bedo ka tudore kodwa kata tudore kodwa achiel kachiel kokale yor lony manyasani mano mar Zoom ka entiere e gwenge go mag Garissa. Oyawre Kevin Osido ichio nade kendo machiegni twak Okinyi makawuono Osido? Oyawre Joyce, Yeso paki kendo erokamano kuom thuolo machalo kama mar mondo wagoe mbaka kaka piny ma Kenya chalo kochopo kama koro baba ose Addis Ababa moduogo mondo bed baba mae. Erokamano. Machiegni twak Kevin Osido in bende ka entiere gwengo mag Garissa Okinyi makawuono. Nyakwara Mugejuang bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yango Okinyi makawuono dagom mar mondo mi wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro kod Walter Nyambaga kama bende nosumo paro mano mag senators mopogore opogore kotudore kod wach mar keto e tema report mar NADCO. We wawinjane monde. Kalore kod duoko mar yiero mar AU manyodhi ataro kod dwach ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto, johera mag gikuru chiro mbaka mar keto e tim report mar NADCO kod kukune. Malingling mowuok e komiti mar jelak mochwe kom kod George Mrogara lero ni gisebedo kod twak matut e kendo giloso report michan twagi od bura madhi chiwo thuolo mar kalo moko kuom fundi mag report mayande poko kalie kod od bura. Kalore kod dwaro mar keto e tim report no
Moko kuom senetas owacho ni giikore mokalo kaluwore ni lipodno ne ochake kod jatend piny William Ruto to kod ogai mar ODM Raila Odinga. Gima ber ni background mar NADCO en gima no negotiated ma baba gi William Ruto ema nokele kane gidwa kelo go kwe e Kenya ka. Koro miyo ji ariyogo kane okelo gino to gikelonwa ang'o ma ditame mondo timre. NADCO ne en gima nosekale chon ma kaka nokale kaka odhi kalo to nitiere gima luongo ni pieces of legislation manobiro laws manobiro kata bills manowuok e NADCO ma mago ng'eny gi nosekalo e bunge ma warito mondo gikale bunge mar ariyo National Assembly nikech moko nochako gi National Assembly moko nochako Senate. Kata kamano moko kuom gi to koni Odinga ok nyal yie bedo e lemo mar sirikal omiyo jok madwaro mondo chuoga pisi mar Prime Minister man kod teko to kod kweth maketo sirikal tesre ok wach pach Raila. Mano pach jo Kenya Kwanza. Jakom Raila Amolo Odinga en ng'ano endo ma ka en Kenya ka endi to nitie tije mang'eny ma jakom nyalo timo. Prime Minister onge ng'ama osewuoye kata jakom pok owuoye wach ma Prime Minister. Gima ng'eyo gi jakom sani endi en ni jakom koduogo ka Nyasaye omiye teko gi jingo to pache duto te nitiere tego chama mar ODM. Ilieko ni koponi lipodno mar NADCO dhi nyime nyako kal kuom japiny e yor paro mar ombulu ka penjo en ni to bende pesa nitiere mar timo mano. Osebedo discuss e National Assembly mokale, osebedo discuss e Senate mokale, ma principally en gima ne waseyiere. Omiyo ka koro kele at another level mondo bed implemented. Kenya ka is beyond one community. Kenya ka is beyond one person. Kenya is for all of us. Omiyo kukele wakale like yesterday kendo waikore mar tim. Agengo machielo en onge mar duol mar IBC kod commissioners manyalo tayo chenro mar lokruoge mamulo katiba. Ng'eny jok dwa kamano, ng'eny NADCO report machalo kaka IBC gin routine bills ma ok nyalo mondo dhi kuom jopiny. Unless nitie moko mantie loko katiba ema nyalo miyo odogi jopiny. Ka onge mar katiba to ng'eny gi gin routine bills ma nyaka tim mondo mi kuom ranyisi ka IBC neno ka koro IBC dhi mbele nikech mago nyaka kal mondo dhi mbele. Baba gi William Ruto ema nobedo piny mokele omiyo sama gin behind NADCO to odhi mbele to sani dong IBC dhi mbele. Bende ka ng'iyo to AUC activities ema nomiyo gik moko bet kodhi mos, but ineno ka president nyocha oseyiero the panel mayiero commissioners. Gimodong en ni mondo giket the commission in place. Koseket the commission in place to wan wadhi mbele. Walter Nyambaga, Ramogi TV. David Matinde wanyalo wacho ni ma en tielo machielo kendo makoro wachak wawinjo wach kotudore kod wechegi mano mar report mar NADCO. Kata kamano ma esa monego beni go embaka mar report mar NADCO parni wang'eni wachni mar NADCO chiera kaluwore kod duogo mar Raila Odinga. Akena wachne ne pau siasa ma pacho kae kose kaka dwaro mare mar bedo jakom riwruok mag pinje mag Afrika nogore Luanda to koro imanyo ni koduoge pacho ka to dhi bede yo machalo nang'. Erokamano Joyce, ka chako wuoye wachni jopiny onego nyis maler gimomiyo wach NADCO ni nobiro. Mokwongo ne bang' yiero ne wan kod ywaruok e kind Azimio kod Kenya Kwanza. Kendo ywaruok ni nodhi matut ma ji odhi e ndara kendo kata remo nochwer mang'eny. Emomiyo baba Raila kod President Ruto ne oromo ma okchuog aput mane dhi nono weche mane kelo ywaruok mang'eny gi. Machiel mane nie top list ne en wach IBC. Makata NADCO report nogolo ni IBC ni onego wa restructure wa reconstitute mondo bed IBC manyien. To japiny e ground kacha pok wa sensitize, pok wa dhi e ground mwanyiso jopiny ni NADCO ni nobiro nang'o. To sani koro chier ka wich nosechako wil kode nikech ne wan gi geno mararieya ni baba Raila Amolo ne dhi bedo jakom AUC kendo mano notore Luanda. Koro jotendwa mag josiasa political elites ochiero wach mar NADCO. Japiny kawuok kodi adiri man kende ni japiny e ground kacha kipenje ni be ing'e gimoro amora kuom NADCO okia. Nikech king'iyo report mar NADCO
kisome gin pages moingo 500 japiny kacha onge gi thuolo mar dhi somo pages 500 gi. Onego water jolony e yore mag chike mondo kuongo nyis japiny ni NADCO makoro wadwa chiero ni en ang'o to ng'ama onego bed ni tero jolony e weche mag chikego mar mondo mi onyisa ne jopiny kotudore kod weche mag NADCO, nikech wang'eyo ni kata kinde mane NADCO osebedo piny ba gi poro wacha ba gibiro kod recommendation, nitiere moko kuom gigo ma ok ne gichope kare ahinya nyata e weche mag pek mar ngima mane en wach ma ok ne gichope kata e winjruok e yo makare. Gigi te luar e mesa legislature, senate kod parliament marwa emonego ensure nikech gin representation mar jopiny moko as much as gi represent jopiny onego giduok ne jopiny ni ma e gima wadhi wacho to ma e report mantie to ma e kako dhi konyou kosechopo piny ka. To Kenya ka wasebedo situation ma waloso chike kata waloko chike kolingana ni ng'ama wadwa lokone, nikech anto kipenja gimomiyo wachiero gini sani kata jok legislature mosechako chiere ni gichiere mondo gimor jomoko ni koro baba AUC oselwar e Luanda, koro wachieru gini mondo joganda moro mor ni wadwa create position ni dak nyicha zil magin go sani ni magichiero go wach dak nyicha gitime kapok AUC olwar e Luanda, matiende ni gidwa kele mondo gimor oganda kata gimor baba. To gima anang'eyo kaka an baba en beyond siasa migo sani ma reactionary ni. Baba osebedo prime minister, baba osebedo opposition leader, baba sani en a statesman ma onego bed ng'at miluongo ni ogai e piny Kenya kae, to en beyond kata Kenya kae kawuono. Baba en a statesman e piny Africa mangima ma level monego wawuoye sani kani create position to nego create ne position makava Africa mzima or create matenda ni Kenya ka oseloyo profile mar baba ni malo ma ok wanyal bet piny ni wadwa discuss wadhi e referendum kata waketo wabunge ni wa create position ne baba, position mane ma baba nyalo bete kawuono ni mago gik ma ana wacho ni baba oingo kawuono. Winja ne Kevin Osido bende mosainya kuom ng'adi Osido ka iwinjo ka intiere gwenge mag Garissa kata county mag Garissa okinyi makawuono winjo ka matinde wacho ni NADCO ni oduogo ni mar mondo miste moko omoro ganda moko kalure kod kaka dwaro mar Raila Amolo Odinga mano mar bedo jakom mar riwruok pinje mag Afrika nogore Luanda, matinde ni koro itemo mar mondo mi chuogne lemo moro. In kor ka koripa ni NADCO ni ochier nang'o gi sani, nikech wanyalo wacho ni kochakore higa mar 2023 mane gisechwalo recommendations magi ne jatend piny kaachiel kod Raila Amolo Odinga, to weche kendo nodhi bo osim sani ma koro ochier nang'o Osido. Erokamano ahinya Joyce. Wach mar NADCO chier nikech reasons mopogore opogore. Mokwongo NADCO chier nikech jatelo mar Kenya Migosi William Ruto nyaka oyud yo ma onyalo tueyo godo tiend baba. Tueyo tiend baba manyiso ni mana kaka iwinjo ka senator ma Migori wacho ni en morne kata ber jo ng'eny jo ODM en ni baba duogo Kenya mar mondo Haya, wagoyo mos kanyo matina kalore ni Kevin Osido bedo kod ng'ikruok matina e yor mbui. Wang'eyo ni gigo molos kod lwet dhano nyalo bedo ga kod chochni makoni kod kocha. Kata kamano kapok wadok ir Osido koloso weche go mag tudruok matinde okinyi makawuono wang'eyo ni gino ma hie momiyo weche gi mag NADCO biro oko kata sani koro chiere yo makare en kotudore kod chuogo lemo mopogore opogore mag telo midwa chuogi. Achiel kuom gi ne en apisi mano mar maketo serikal tesre kata office of the official opposition leader mano nego beni chuogo kaachiel kod apisi mano mar prime cabinet secretary. Kata kamano kata bedo ni wacho ni jopiny onego beni tero ne gini mar mondo mi otwage kata ong'is gi matut kotudore kod report mar NADCO, owinjo beni time yo machalo nade ahinya nyaka idwa chuog lemo mopogore opogore makoro igeto mar mondo mi seche moko Raila kik obed threat e yiero mar higa mar 2027. Erokamano an kanene gigi paro manuwuok NADCO ne gin paro maber, to gima koro miyo dhi pogore en kaka wadwa time, nikech watime
ka wageto an individual. Maseche makuru chierni idwa no oara kisha nikech November 2023 nyaka sani iga chiel mochomo gi nuso sekadho ka gini nokwe akweya. To sani adwa tiyo gi wach mana Tulo wacho kuwuoyo about President Uhuru ka retire, wacho ni Uhuru pod tin manyaka miye gimoro tim e piny kae monde ka sirikal mantie oti maber. To ambe kawuono wacho ni baba be pod tin, President Ruto nyaka mi kete busy gi gimoro motimo mondo sirikandani odhi maber ma ok obedo gi ng'ato mabiro keto ne sirikal tesre. Emomiyo wach NADCO ni ochier ni baba ni wadwa soye kanye mondo wabed gi kwe e higani. Gi achiel kuom ripode manowuok e NADCO mabe nobiro mana bang'e, an afterthought ne en dhi malo mar ngima. Jopiny ne ywak e wach dhi malo mar ngima. To namba achiel ne en mar IBC. To IBC waneno ka ne ber kabisa. Ne ok en mar individual, nikech one of the items mane ong'iyo, achiel kuom weche mane odhi ng'iyo ne en pogo kiewo mag chung od bura kata mag wards wa kata mana ng'iyo kiewo mag counties wa. Ma mano to ne dhi bedo ne en gima ber kabisa. Mano nego bed no setime, to ne ok nyal time nikech nyaka ne los IBC mabero process ne koro sechakore. To en gima nochuno kata ne baba olware AUC kata noyudo IBC ne nyaka bed reconstitution nikech oonge to en mochung' ne yiero. Sache mowueni e piny Kenya ka nitie jood bura mosewito ngimagi ma jogo onge representation nikech IBC onge. Sani waywago Senator Mabaringo, waywago Honorable Injendi, maka IBC onge to jogo be pod biro beta ka ok obedo represented. Wawuoyo about komane mar jo Ugenya kama Honorable Wandayi nitie, jogo onge representation e parliament kawuono nikech IBC pod onge. Koro gima ne mata ma agent reconstitution, restructuring mar IBC odhi mbele nene NADCO eroento nosechako. To mar prime minister kata mar official opposition leader mae ober ka ok wa target an individual, ka ok wa target a community mondo wa contain gi. To an gima ng'eyo baba ok nyal target gi post mondi contain history. Jogo matimo history oseng'eyo maber kabisa. Baba ne Moi otemo contain, koseketo Moi tesre mokete mobedo secretary general mar New KANU, mokete cabinet minister, mano ne ok contain baba. Ka Moi matwiga ng'ute bor ne neno mabor ne ok nyal contain baba, Ruto ok nyal contain baba nikech baba en beyond an individual, en an institution. You can never contain an institution. En pod obro dhi mambele nikech an institution nitie gi memory. Institutional memory nitie. And Raila Amolo Odinga en a constitution ma wang'eyo the constitutional memory mantie to embe pod ngima entie. To ka ng'adi matinde ka wang'iyo wach ni mano mara chuogo apisi, mano mara prime cabinet secretary kata prime minister manyaka sani koro ni wacho ni onego bedni ichuoge yo makare. Wang'e ni adiera gi sane wantiere kod prime cabinet secretary kata obedo ni mano lemo maonge pen chike mapacho kae. Ka koro nyaka sani koro ma achiel kuom gigo mane report mar NADCO oyango ni dwaro mar mondo miyo kete tim kata ochuogi moko kuom lemo kata offices mane dwa no ochuogi. Inyalo time yo machalo nade kata seche moko ibo kete yo onyalo miyo mar mondo miyo lok katiba mapacho kae kosi bo bed kitime yo machalo nade mar mondo miyo ne ni koro kete chik kata okete chike mapacho ka. Mondo kete chike mapacho kae chik en very clear ni jopiny nyaka mi thuolo mondo chiw pachgi. To thuolo ma japiny nyalo yudo machiw pache en kogo ombulu mar referendum. Mane komi japiny wholesome participation ma ok ni en mana representation mantie parliament gi pass the bills to giwacho ni gini koro wakete chik kaka mar prime cabinet secretary. Mar ariyo, Kenya duong' to waseneno kaka igo kura igoyo mapogo Kenya e diere. Migosi Ruto noyombo gi kura moingo milion 7, baba Raila bende noyudo kura moingo milion 7, matiende ni Kenya nopogore e diere. To mondo waket Kenya mabende mano benie report, part of report mar NADCO ma we about riwo jopiny, inclusivity,
jogo moyombo onego feel ni gin part of the government, ma government wuoyo ne joma ni opposition to gi jogo mane government. Creating official office of the opposition en gima ber nikech jogo moyombi dhi feel ni we are part of this thing, kendo wakete chik mantie constitution. Keto prime minister mantie chik dhi luwore gi teko midwa mi prime minister. Odhi bedo prime minister miyiero gi members of parliament koseyier, koso odhi bedo prime minister ma jopiny te gone ombulu, to teko gi odhi bedo gi teko marom nade mopogore gi mar ker, mar president. Mago nyaka bed clear ma japiny puonji mang'e. Kik wabed gi ywaruok moro mane wabedogo bang' 2007 kane wan gi ker Kibaki to gi prime minister Raila Amolo Odinga. Maka sirikal nochako kodhi mbele wan ne wang'eyo kaka jopiny ni jogi are core principles. Baba ni koni, Kibaki ni koni, nikech piny nopogore diere. To kogik kare to waduogo waneno ni kare baba ne o core principle, ne en mana part of the principle. Mondo kik wadoge gik machal kamano, gini nyaka kete chik, japiny nyaka mi thuolo mondo participate, to thuolo ma japiny nyalo participate go maber. Referendum. Matene nok nyal kale akale od bura kacha ni kori tere od bura kacha to koro jod bura emamwa nikech jod bura bende wang'eyo ni seche moko gichung'e lo jopiny. Jod bura chung'e lo jopiny, to jod bura nigi political interest. Political interest en owilore okinyi godhiambo. Interest mane nitie okinyi kogi godhiambo to pogore. Japiny ok obedo involved ne mano. Koro od bura ka ji odhiye, ng'ani ywakore mondo manyalo more interest ne, to ng'acha be dhi ywakoro. Koro koma pek ema wang' nokaw, japiny onge kanyo. Emomiyo gik machalo kamagi gin gik moko ma national momako japiny e yo matek. Referendum ema nyalo thege e yo maber. Inyisa ni Kevin Osido oseloso tudruok mare e yo makare. Osido kiwinja, ing'adori e kinde mane itemo mar mondo mi ler gino momiyo report mar NADCO gi sani ema koro waneno koduogo. So, erokamano Joyce, mana kaka nawacho en ni jatelo mar Kenya nyaka yud yo ma onyalo tweyo godo tiend baba. To tweyo tiende kaka nawacho en ni ok onyalo wene thuolo mar mondo otudre gi jopiny e yo ma kaka baba nyalo dwaro. To nikech ka iwinjo kaka vitu kwa ground, gik moko kaka sani dhi pinywa ma Kenya ka, gik moko ok dhi maber kabisa. Omiyo ng'eny jo Kenya matindo tindo osebedo ka pinyore ni to ng'ano manyalo chung' kodwa. To magi wacho kaluwore gi historia ma jakom baba osebedo godo, ni en jatelo ma chunye hiye en mar mondo ogore ne jopiny, kendo mar mondo otim gigo miluongo ni justice, manyiso ni gik ma ok dhi maber onyalo chung' yo makare, kendo yo maratiro, kendo yo ma mbele mar mondo ogore ne gigo. Namba 2, king'iyo kaka josiasa magwa, especially jogo ma kuonde ma the wider Luo Nyanza, dwaro ginyalo bet kabisa ni mondo jogo madwa ni mondo ting' bade ji bende obed gi tudruok makare kendo machiegni gi baba, nikech samoro ginyalo paro ni to ka en Addis Ababa kucha to wan dhi konywa nade. Mano jogo madwa ni mondo okonygi e go kura. Omiyo konyo baba ni kony ma baba nyalo miyogi bende en gino ma gin dang' giher kabisa ni baba oyudo telo moko ma nyalo kete Kenya ka, ma bende miye teko kendo miye thuolo mar mondo pod omianda kendo mondo o-engage e local politics. Ma kata obedo ni nosewacho ni kodhi Addis Ababa to engagement mare kata tudruok mare gi siasa migoyo e kure kae to biro bedo matin. To Joyce katieko bende kiseneno kata mana chuny dwaro mar jatelo mar Kenya William Ruto en ni to mzeni ogaye ni ere kaka wanyalo gone erokamano gik mosebedo kodwaro mang'eny gi, gik ma jopiny bende osebedo kamiye mang'eny to samoro itame kata ituone. Ere kaka dang' wamiye opportunity mopogore gi weche mag chung' ne japiny, mano especially e weche mag telo. Omiyo kata jatelo mar Kenya William Ruto be kama entiere, an gi geno ni chunye chandore kabisa, kendo penjore ni to kaka jatelo mar Kenya ere kaka dang' wa appreciate wagone jakom Mheshimiwa Raila Amolo Odinga erokamano kuom lweny mosegore
kuom thagruok mosethagre kuom gigo mabende osetimo mondo gimiluonge ni statesman ni bendo bed statesmanship mantiere gi title moro ma samoro kata chieng' moro kigo picha ne kamoro tinyalo wach ni kaluwore gik manosebet gi te to bende nobedo machalo kama nobedo machalo kama nobedo machalo kama mak mana niya ni weche mag katiba to nyaka ket gi ratiro keto gi ratiro en ni kata ka waloso ofise gi kaluwore gi weche mag NADCO ma anto buoga ndi nikech weche mag NADCO kata king'iyo time ma wantie sani waonge gi thuolo mar loko chik waonge gi thuolo mar kata mana weche mag referendum to nikech katiba owacho ni gigo maluwore gi gimiluongo ni executive structure of government kisomo sula 250 kod abich article 255 mar constitution nitiere go gik moko madhi kaka abiriyo ma ok nyal tim ka onge kura mar japiny miluongo ni referendum. Achiel kuom gigo en loko gimiluongo ni executive structure manyiso ni kaka telo mamalo mar Kenya dhi mbele. Omiyo weche maluwo kaka mag creation of office of the prime minister nyaka ter e referendum to en nikech omako weche mag executive structure, weche mag sovereignty of the people. Kidwa lok chal mar jo Kenya en gima jo Kenya nyaka migi magidhi e referendum. Weche mag national values and principles kaluwore gi article 10 kata sula par chapter 6 mar constitution marwa nyaka ter e referendum. Penjo maduong' en ni Joyce, bende jo Kenya oikore ne referendum sani? Bende jo Kenya oikore mar kura machalo kama, especially king'iyo context mar cost of living, pek mar ngima masani, lokruok mopogore opogore madhi mbele Kenya kae, to bende kata mana king'iyo kaka sirikal mamalo bende tudore gi sirikache mag kor gwenge miluongo ni county governments. Penjo maduong' e bende nitiere political goodwill kata e sirikal mar mondo giminyalo luong ni referendum no odhi mbele kose waboneno ka sirikal mar Kenya Kwanza go kona gi katiba kaka wasebedo ka waneno ka gigoyo gi kendo kata mana gigo mosewach gi court bende gi court marwa e tienge mopogore opogore be ok waseneno ka sirikal makumotegno. Penjo maduong' en niya, be jo Kenya oikore ne referendum mar prime minister? To Osido kang'adi mana matin Oside wach ni mar referendum nikech wang'eyo ni gigi duto kapok okete time yo makare to nyaka kaw pach jopiny, to pach jopiny inyalo mana kawe kokale referendum. To ng'eni referendum bende ok nyal time yo makare kwa onge duol matayo weche magiere pacho ka IEBC kalore ni nyaka sani onge commissioner mora mar IEBC mosetim. Ka ber to referendum ni ka koro seche moko koro sirikal mar Kenya Kwanza ong'ado bura ni ber mar mondo mi wadhi referendum mondo koro wane kaka inyalo ket gigi e chike yo makare mondo japiny bende obedane involved. Referendum onego bedni itimo e thuolo maromo nade mar mondo mi kik obed gima bendi bo wach e kinde mokala ibo wach e kinde mabiro mbele ni nokas chenro ni ahinya kendo japiny seche moko ok no winj duonde e yo makare. Referendum onego bedni ikruok ne e thuolo maromo nade Osido? Erokamano Joyce. Referendum mokwongo nyaka bed chik, nyaka bed ni nitiere chik mar referendum. To chik no ema koro biro nyisowa kaka ikruok oripo bed ni timore. To sama walose ni waonge gi gimiluongo ni referendum law, onge chik manyiso kaka wanyalo goyo referendum. Kata obedo ni katiba marwa oseketo ratiro mar kaka jo Kenya nyalo go referendum in terms of popular initiative, my article 255 kata ka jo siasa e gimiluongo ni legislature e article kata sura 256. Omiyo ikruok mar referendum mokwongo nyaka jobunge ket ni nitiere chik, nyaka los chik mondi makete gimiluongo ni public participation. To gima wang'e ni bende en ni NADCO report nene ochiwo chike madhi kaka apane gin 11, to kuom 11 gi chike madhi 6 gin chike madhi ka gima osetiekgi, kendo kata mana weche mag public participation osebet ga kadhi mbele ma National Assembly waseneno ka clerk timo gazettement e gazede wa kendo ji osebedo ka ndiko kuonde moko be waneno ka ji dhi nyaka e hall ikawo pachegi kendo ikawo duondgi. Mak mana ni gimopogore gi kaka mago timore en ni ok gin gik ma josiasa luongo ni gionge gi high political octane kata activity, manyiso ni
king'iyo kaka chik mar golo jalup jatelo impeachment mar deputy president high octane activity manyiso ni en gima timore ma jopiny te ong'eyo kendo josiasa bende owuok go nyaka rally kendo gintiere ei town halls go kendo gi engage gi jopiny. To ng'e ni kata mana kaluwore gi impeachment no bende ne onge impeachment law, ne onge chik ma be samoro kani winjo kata ka josiasa go mbaka e report mane ne ochiw e office of the clerk mar National Assembly, samoro winjo ka nitiere deficiencies manyiso ni nitiere rem mopogore opogore. Kwa mfano bende ji nendo timo public participation malong'o ma kata kisebedo kiluwo case madhi mbele mar Rigathi Gachagua bende mago gin penjo ma ji penjo. Omiyo sami pango weche mag referendum to chik nyaka bed gi ratiro manyiso ni idhi time nang'o, public participation dhi bedo machal nadi. To sani bende king'iyo timelines ma wantiere godo e weche mag kura mabiro mag 2027. Kawan jogo marito chik kendo jogo mawinjo advisories moseketi, to pinywa ma Kenya ka bende ne wantiere gi kama timoro maniluongo ni Kriegler Commission. Mano nyiso wane ok ber ka waloko chike ma orakore kendo ma omakore gi weche mag yiero 2 years into an election. To sani king'iyo gimoro amora ma watimo e weche mag kura mabiro, we are less than 2 years. Manyiso ni waonge gi sa. IEBC no kaka isewacho maler Joyce oonge kendo wantiere sani week mokalo selection panel no nyisowa ni koro giseyudo nyinge mag jogo madwa ni mondo bed commissioner. Bende king'iyo kaka David osewacho nitiere jogo ma bende onge gi representatives maggi. Wantiere gi almost 5 constituencies and about 11 wards kuonde mag MCS madhi mana 11 ma onge MCS. To koro king'iyo magi bende penjore nito sama wadwa go kura mar referendum mar prime minister, to bende jogi idhi migi thuolo margi bende mondo giyier jogo madhi chung'negi. To mogik e wachno Joyce, bende king'iyo weche mag delimitation of boundaries, ma chik nowacho ni en gimitimo ma by the end of last year by 8th of March noripo bed ni wasetieko weche mag boundaries. To mago ok notimore mana nikech onge IEBC. Omiyo king'iyo political goodwill mar gigo mang'eny mane ne okel gi report mar IEBC, report mar NADCO, to wanyalo wacho ni ng'eny gi gin gigo ma do not address the interest mar the common man. Gin gigo mana ma address the interest mar the political Aya, walalo Kevin Osido kendo kanyo matin, kata kamano ang'ini wabobedo ka waloso weche mag tudruok kendo wabobedo ka wadokire e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kwa dhi mbele kodi David Matinde mosenya joneno magwa kuom lal mar Kevin Osido, weche mag mbui nyalo ga bedo matek. Garissa bende bor ahinya gi Nairobi. Kata kamano lony manyasani wanyalo wacho ni tindo konyowa. Kaluwore kod report mar NADCO, nyaka sani koro report ma kamano ne osumo paro mar mondo mi apis no mano mar Prime Minister kata Prime Cabinet Secretary en jal monego bedni iwalo kata bedo nominated kod jatend piny kaito bang'e od bura onego bedni puodhe. Kata kamano kaponi koro mae gima wang'eyo ni josiasa mathoth sani koro chwalo mar mondo mi otime yo makare, nyalo bedo ni tudruok mane makoro bobedo godo ahinya to itemo lieke matin ewi weche mag tudruok e yor telo e kin Prime Minister kod jatend piny ma wang'e ni en William Ruto gi sani. NADCO report dwaro ni mondo jatend piny owal Prime Minister to puodhe gi od bura. Mana kaka iwalo cabinet secretaries onge pogruok kanyo. Matiende ni ka osepass to jatend piny nigi thuolo mar yiero ng'ata ng'ata mondo bede position no. To ka dok chien kapok wachopo kanyo, ka dok chien e wach bimana mar NADCO ni nentie agenda mane giwacho ni mondo team auditing ne 2022 presidential election. Mano poko timore, to jopiny bende kia adieri ni ang'o mano timore, momiyo kata commissioners mag IBC ne moko gwetao, moko bende nogole apis. Maja piny onego bedni ng'eyo kaka piny kaka Kenya onego bedni makosa mane watimo cha wang'e gi kukune mondo kik wachak watim the same mistake. Gima timore sani
en mana ni wanuoyo mana gik mano setimore ne waneno gigi ndalo Kivuitu ji gi lokruok obedo ni wachenjo wa restructure the IBC manyaka nyinge be waloko keto nyinge mamit to timbe ka pod waneno mana kosika sika matiende ni jotugo gin mana maka pape mwaloko to matiende ka makoro report ni mar NADCO mosenya kuom ngadi matiende makoro report mar NADCO ni kata twak ewi report mar NADCO ni oduogo ayanga ang'o monego bed ni ikete maino mar mondo mi okon japiny mar adiera nikech nwantiere kod wechego mag timo lokruoge e wechego mag yiero ni dwaro mar mondo mi ochwal nyaka nyime timelines mano mar petition mano mar duoko mar Comten piny Kenya wantiere kod wechego mag pek mar ngima kaachiel kod kata omenda monego bed ni dhine counties mani dwaro mar mondo mi omedi kuwuok e atamalo 15 nyaka atamalo 20 makoro twak makama obiro mar mondo mi kik obed mano mar siasa kende kata ma oketo ong'ala manyime jo siasa kende ang'o monego bed ni ikete maino makoro chiere ni kochakore higa mar 2023 ang'e ni higa mokalo 2024 nok wawinje ahinya higa ni ema koro chier maber koro NADCO report nopoge kidienje nitie kidienj ka kidienj nekech kaka mar electoral justice mano ne en kidienj mokwongo ma onego bed ni ne dhi mbele kato ne wabire mar governance ne makoro wayudo offices mabedo created gi embe onego bed gima endelea to gima timore momiyo gik pok otimore nitie strings attached nitie joma control ni mae monego tim sani nikech ofavor to ma weuru mondi jomage ma control ok ni jomage ma control players magin the political class onge wach ni maber ni gini bedo control from where to nego otuge kochomo kon mane amedo ka wacho ni kobire weche mag governance NADCO report owuolo clearly creation of these offices gini nonego bed ni osetimore kata ka wach AUC obiro abira as an activity mandalo nene kalo ok en gimoro mano obedo ni ebiro bet nyaka chieng kendo ne wang'eyo to konyiso ni ka gima kamano biro to gik moko mag sirkal ok ringi kata gik ma konyo jopiny ok onego bed ni ring ni dhi mbele ni chung nikech koro ji te oketo maino e wach mar AUC koro gima timore e creation mar offices gi gin bende gibecha becha to mana ka giluwo chik mana kotim gi e yor chik ma japiny bende oyie niya an adonje to kwadonje mar governance mondo kon japiny en gima duong' kabisa an kuoma en gima duong' kabisa governance ma wawuoye about appointments NADCO report way about appointments kako nego timre inclusivity mag jopiny te ok ni appointment favor jomoko than jomoko e Kenya ka onego waneni gigi te omako jopiny maka appointment wuok imiyon merit kendo o involve jo Kenya te wawacho kata ni wakete jo coast bobede ka jo Nyanza bobede ka to namba ji be nyaka wang'e ni joge ging'eny marom nade nikech iyudo ka dhoudi moko king'iyo gi kaluwore kod census mokalo iyudo ka gitin to ka appointment biro tichake miyogi mang'eny moingo kata dhoudi madongo kolingana gi Kenya National Bureau of Statistics mano owuoye ahinya e wach governance kanyo ta mana dwaro ni onego bed ni mano osedhi kata mbele mondo wane kata ka appointments mawuok through the executive begin gi face mar Kenya emomiyo wawacho ni baba en face mar Kenya oingo bedo to me kata ne post obedo created kawuono ano kan in support mondo President Ruto appoint baba prime minister onego wach ni kete chik ni jopiny oyiere prime minister kata kete chik ni parliament omi chik mar yiero prime minister but not the president ka in case waloso gini mondo wami baba a soft landing ma it's not even a soft landing siasa en gima lokore okinyi godhiambo ndalo mane wachako gi Kibaki ne wang'eyo okunyiso ni ka machano kalo President Ruto koro biro bedo an angel ma siasa to time mana kaka Kevin bendo wachocha do we have that thuolo benitie moromo mar loso gigi mondo gigo timre kako winjore sani mudo ma wantiere wadonje 2026 en campaign period ma kata gik mwaneno sani dhi lokore within 1 year koro thuolo no be wan kode to an awacho ni thuolo onge seche mwachope ni thuolo onge gima onego wang'e ni japiny mantie piny kachacha ngima moridore ni dok ne piny nade to ka ngima ni osedok ne piny to
to wachako puonjo japiny ni koro weche siasa kata weche governance kamae kaka wadwa involve mondo ufail ni uparticipate e gimoro amora matimore pinyu. Yes. Kevin Osido kaduoki twako kinyi makawuono ageno ni waseloso yore mag tudruok mar mbui yo makare kodi ka intiere e gwengo mag Garissa. Kata kamano nyaka sani koro ang'e ni mbaka en mana mar neno kaka inyalo chug lemo makoni kod kocha ahinya nyato ne jotelo mantiere pacho kae. Kata kamano nyaka sani ka oket mano apisi mano mar Prime Cabinet Secretary kata mar Prime Minister kaka ne oyange kod report mar NADCO kama ne mbaka magore gi sani. Kata kamano ere kaka apisi makamano seche moko nyalo bero obed wechego mag telo kata governance pacho kae, wechego mag inclusivity kata mar riwo ji duto kas e sirikal kaachiel kod wechego mag wanyalo wacho ni tego weche mag siasa pacho ka bende obro konyo e tego weche mag siasa, telo makare kaachiel kod nywando ji duto e wechego mag telo makare pacho kae. Osido Joyce, penjo mi penjo gin penjo mabeyo ndi. Tego weche mag telo, tego weche mag representation mag oganda kata inclusivity, mago gin gik mabeyo ndi. Mak mana ni kaka itimo siasa e pinywa ma Kenya kata opogore. Kendo waseneno ni kata obedo ni wantiere gi ofise kendo kata wantiere gi lemo mopogore mag oganda. To ng'enyne samoro weche mag telo supersedes kata okawo okang' mambele kendo mamalo kendo imiye emphasis moloyo weche mabeyo kaka miwacho mag tego weche mag siasa. Omiyo kata wabed gi office kaka mar Prime Minister kata Prime Cabinet Secretary, pogruok malong'o ma wanyalo yude kaluwore gi gigo ma ja Kenya dwa ni mondo ne katimore onge. For example, kata ka jakom ema mondo ni obed Prime Minister no, Jimang ne more ja Kenya en especially ma a Nyabera kunde kaka kunde ma aecha en ni jakom ni jilemo e sirikal. But penjo maduong' en niya, bedo ni jilemo no ere kaka obero weche mag ndara, bende okelo pi e West Yoma Ward kacha, bende okonyo ji mondo obed gi weche gi yath e siptende, daktache mago koko pile pile mag mandamano gi bende jakom Prime Minister bende konyo gi mar mondo giyud godo salary magidwarogo kata chudo magidwarogo. Sani wan gi issues madongo mag weche mag junior secondary school. Ni serikal mamalo kata pok ochopo pesa e skunde kaka ne oripo bed ni gichopo. Bedo jakom Prime Minister mago bende dhi konyo adier mar mondo jotimre. Omiyo politically to en gima ber nikech koro josiasa bro yudo satisfaction, gibro bedo gi mor magidwarono, gibro bedo gi chuny ma mokwe nikech koro gigo manyalo konyo gi siasa osetimore. But king'iyo weche mag development kata dongruok to kane ka bedo jakom Prime Minister kata mana weche mag Prime Cabinet Secretary, nikech king'iyo gima waluongo e weche mag telo ni institutionalization of the institution, manyiso ni foundation machalo nadi mimiyo kom midwa ni mondo oketno, kom no obet e wi ang'o. King'iyo offices ariyo ma wawachogo, magi gin jok mabedo appointed gi jatelo miluongo ni president. Aeto bende kata king'iyo report, to report owacho kacha ni gidhi timo miluongo ni assist the president and deputy president, coordination, supervision, implementation, government programs, policies, projects. Ae piny kacho ndikri nang'o ni ginyalo perform any other function as may be directed by the president. Manyiso ni teko mar ofisi ariyo ma owacho gi Joyce gin teko ma pod dok ne president. Masasa yamba ka samoro jakom owacho ni mandamano nitie nikech abductions ng'eny, waneno ka police goji ahinya, to koro samoro ibuogo wani askache mag jakom osegol. Jakom ok nyal dhi e bura kata e ofis nikech petrol mtoke sirikal pok ogo petrol. Nikech institutionalization pok wamiyo gi teko moripo bed ni ji bedo godo e ofisego. Omiyo ber manyalo bete Joyce en mana ni josiasa nigi satisfaction magi, but ka chopo weche mag development kata mag dongruok mar tunge mopogore mag Kenya ka, to kapar ni nyalo bede. To mano en gima kata king'iyo weche mag devolution, ni jakom ni en ng'at ma en jalno miluongo ni the father and grandfather of devolution. But king'iyo
kaka sirikal mamalo chandre gi sirikache mag kor gwenge bende penjo maduong' nyalo bet kaka ne ni penjo ni NADCO bende nowacho ni mondo ohala omenda madhi e sirikache mag kor gwenge mondo omedi. Koro dang' rit kod gi jakom ni nyaka bed prime minister eka mondo sirikache gi mondo med pesa. Omiyo ber malong'o Joyce manyalo wuoke ni koro ni ogai mar ODM Raila Amolo Odinga obet prime minister anto ok ane. Dongruok maduong' madang' bedo jakom prime minister kel kata mane tuche wa kuonde ka bende an ok ane. Gima duong' en ni teko mar ja Kenya kata teko mar jaluo mar mondo gone kura ng'atno malong'o manyalo kelo dongruok en kanye. Is it a must ni jakom nyaka ting' bad ng'ato? Is it a must ni jakom nyaka bed prime minister? Eka mondo development kata dongruok mondo obedie. Omiyo kata kama gin gigo madhi mbele, wapenjire ni to dwaro mar japiny e weche mag prime minister kata mana prime cabinet secretary. Ng'eni bende ka walose weche mag prime minister to NADCO bende nochako wacho ni office moro be nyaka ket miluongo ni leader of official opposition ma bende nitiere gi deputies mag gi. Penjo maduong' manyalo bet en ni ere kaka gigi konyowa mar mondo wasir weche mag dongruok kendo mar mondo wasir gigo maluongo ni governance structures magwa ma Kenya ka. Katieko Joyce en ni wasebedo gi tim marach ahinya kaka jo Kenya. Mokwongo ni waloso ofise ne ji mar mondo gibed ofise go. Namba 2 ni kwaseloso ofise gi to I expect ni communities are now pacified because of inclusivity e weche mag telo kata weche mag dongruok. But king'iyo kaka benefits ma japiny yudo e weche mag telo kata mag dongruok kaluwo ofise gi bende ng'enyne onge nikech gin ofise mag gionge gi structures gi motegno. Omiyo ayie gi David ni obed ni en prime minister migone kura mano to David maber kendo kanyo e kama wanene capacity mar jakom miluongo ni Baba Raila Amolo Odinga. But gik mimiye mag appointments yani has may be directed by the president mago to gik ma jakom ohingo to en nikech jakom osechung president dibich kae e Kenya ka to didek jakom yomboga timaye didek jakom yombo timaye. Wapenjire kaka oganda ni ere kaka wanyalo rectify kata loso challenges ma wasebedo godo e yo ma wago godo kura e yo ma wanyalo kawo godo gimiluongo ni telo mar Kenya kae. Be nitiere gigo ma wanyalo timo kata gi opportunity ma bende wantiere go nikech wang'eyo ni kata mane weche mag AUC gi bende ji osewacho gik mang'eny kabisa. Moko gin gik mabeyo, moko gin gik maricho. To wan kaka oganda sami wacho gik maricho gi wawinjo nang'o? Be nitiere gigo ma wanyalo timo mar mondo okonywa in towards preparedness mar kata kura mabiro. Ka jakom ok nyal chung kata ka jakom dhi chung bende nitiere ng'atno mosementa kata ng'atno ma wafil ni ka jakom oting'o bade ni ene modhi gore gi jogo madwa ni mondo gibed jotelo mag Kenya. To bende oganda wa ma kaluo nyalo supporte bende wanyalo go kura malong'o ma chopo debe ma kata ka ji dhi e court tiwacho ni kura ma ogoni en kura mamiyo for example Kevin Osido bedo president. Bende en kura ma is indisputable. Kose en kura ma ka ng'osego to bang'e wadhi e streets to wachako wacho ni migiuru prime minister losnegiuru office mar official opposition. To en nikech Joyce ebed ni jakom okawo seat mar Africa Union Commission chairperson ni ok apar ni weche mag NADCO doduogo. Ok apar ni weche mag prime minister gi doduogo. Ok apar ni weche mag prime cabinet secretary gi noduogo. Ang'ono momiyo wan ema nyaka go kom ang'o momiyo wan ema nyaka go mbaka mag group piny ni mondo wang'e ni to oganda mar kaluo Mheshimiwa Migosi Raila Amolo Odinga ni ogai mar ODM ere kaka wadhi pacify. Omiyo as we talk about all these conversations wabe kaka oganda wapenjre ere kaka wanyalo ikre ne kaka jogo ma Mount Kenya sani ikre ni wan gi ng'atwa ka ma wuod Wanyororo ni ene modhi konyowa ene monyalo romo gi ji. Wan ere kaka wan wajipanga mar mondo kang ji bet piny mondo pogre nyaka lemo to wabende wabet kacha wacho ni wabe wan gi jowa magie gin kama kaka wadhi mondo wagore e lweny manitiere. Omiyo wach mar ni losonwa ripode ni kia ji bet mondo Bomas mondo lose weche ma kaluo mondo manyne godo jakom kon ok apar ni en gino ma an oripo bed ni morowa kata mna jogo mabete bunge la mwananchi mabuogo Mheshimiwa William Ruto ni Raila oduogo Kenya ka
ni nyaka imiye gimoro. Ang'o momiyo nyaka mi jakom gimoro? Ang'o momiyo en ma nyaka miye gik moko? Ere kaka wan wanyalo hakisha ni sama wadonjo kacha to wadhi mar mondo wabende wakaw gimoro kendo wakele dala. Mao gik madwaro ni mondo konywa as we head towards 2027 nikech anto kan gi yie ni kura dhi biro 2027. I have this view ni en gimi dhi chwale mbele. To kata kidhi chwale mbele kata kodhi biro 2027. Ere kaka wan kaka Uganda makaluo wajipanga mar mondo kama jomoko bende donjo iye kanyo wabende wadonjo iye kanyo. To en mana kwatimo kamano Joyce. Eka weche mag dongruok wanyalo kelo e oganda wa. Eka weche mag development bende wanyalo kelo e oganda wa. Ma ok ni jok moko bet mondo los godo report manyiso kaka achiel kuomo kata ariyo moko kuomwa nyalo bet e okang' mambele eka mondo gikelnwa weche mag dongruok. To penjo machielo bende nyalo bedo ni ka ochuog lemo makamae ahinya to mano mar Prime Cabinet Secretary kata mar Prime Minister pacho kae bende obro bedo ka oduoko pinya PM e ng'wech mar laro Compton piny Kenya ahinya to e yiero mabiro mbele koso bo bede yo machalo nade. Kata kamano osido ka achiel kod Matinda adwa ni wakaw mana yueyo madundo gi sani ka waduogo to wabo bedo ka waduoko penjo makamano ka achiel kod ote manyakwara Mugi Ajwang chwalonwa gi sani kik idhi mabor. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Beikuri mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ametazima moto. Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss you. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno.
Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Aru Piny okinyi ma kawuono. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kod welo ariyo, Kevin Osido jata tije mano mar County Governance Watch kaachiel kod David Matinde jalony weche mag telo. Watwak otudore kod report mar NADCO. Bende obotiyo kokete tim koso kobedo kotiyo yo makare. Kosen mana mano makoro chier sani mar mondo mi ochuog lemo mag telo ne jotelo mamoko e pacho kaya. Singoni nabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalo no okinyi ma kawuono. Ote ma kamago adwa nasomgi achiel kachiel wawinja ne paro mag joneno magwa kuonde mopogore opogore magineno wa okinyi ma kawuono. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni an kaka japiny ma kawaida okane gima NADCO ni dwa konyago kata dwa konyo godo ordinary citizen. Kwa nyalo mana dok yote maro no gini en mana ketho sa gi resources mag jopiny. Gini nochakore chon madikoro setieki. Odhi mbele kocho ni gima mako dhok en ni thoth jo komiti mag NADCO gin joma osomo chike. Ang'o momiyo gidwa chuogo gik maonge e katiba. Katiba ne osebiro nyaka waluor katiba nikech mae gima jopiny ne o participate fully masani waneno olemo mar katiba. Odhi mbele kocho ni moko kuom jo komiti no Lango Pio Wandai gini no se yudo tich e sirikal. Mae nen pigo ne NADCO. Odhi mbele kowacho ni ka gikelo gini ne jopiny e yo ombulu to idhi lware. Jakom winjo koro oyue mos. Ochama mane osethagorego koloso bende osetetea ne jopiny ndi. Oket maino mare ne chama mar ODM wan pod wahere kendo wagene kata ka oonge e sirikal. Aluo twak ka anu moja e Nakwero kama na inya Ruth Nyathi Ochieng'. Morino yo wacho na winjo twak Joyce to mistakes wacho ni mistakes ma Dev wacho gina diera. Onego government onego gingi mistakes manotimore mondo kik ginwogi. James Masinde Oduor bende wacho ni Joyce Oduor mosna welo. An gima ang'eyo ne president ne tiyo matek mondo babo dhi AUC nikech baba nyalo pinge e siasa mare. Ong'isa ka ini penjna jolony ni jakom nyalo tiyo gi president kamora achiel ama ginyalo timo nang'o nikech baba noserem malo. Shemotho bende ng'isa ka ini greetings Joyce aluo twak kendo amor ma obila Shemotho an kod penjo ne welo. The NADCO report was presided over by Honorable Kalonzo. Haya sama koro idwa kete tim to moko kuom jo Azimio kaka Kalonzo ne oselando wuok dibet nang'o. Mar ariyo wuoro Nyasaye ma oloko dhot momiyo Raila kawuono ilaro. Haya wan sani warito mondo majority leader omiwa kata kamano Raila nyaka tang' mathoth kik ti kode kaka ngas gi josiasa. Mago kuom ote ma joneno magwa chwalo kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Janno amoro penjo moro e yo makare. Penjo no be nadwa na chwalni. Wang'o ni moko kuom jogo mane obede kamiti mano mar NADCO kwatiyo kod ranyisi Opio Wandai makoro wach ni nitiere sirikal. To bende wang'e ni Kalonzo en babede ne en jatenda Azimio kinde mane itwaka mane NADCO. Wang'e ni jo Kenya Kwanza ne gin ji 5, jo Azimio bende ne gintiere ji 5. To masani makoro bende waneno pogruok manitiere i Azimio. Opio Wandai bende no sekalo tong' makoro nitiere sirikal. NADCO masani koro igoyo mbaka neni odhi bede yo machalo nade Matinde. Erokamano. Gima ng'eyo NADCO ok obedo attached to Azimio kata Kenya Kwanza sama wuoyeni. Ne en gima ne principles mar Azimio gi Kenya Kwanza obet mowinjore koko los committee. Koro committee manolosi manowuok gi report mar NADCO omiyo NADCO teko moengo Kenya Kwanza coalition kata Azimio coalition. Koro ywaruok mane Azimio kata madibede Kenya Kwanza ok mon report NADCO bedo e team ma jogo ma owuok ema koro ka gino bet e team to biro bet oko ok gibete e yot. To barariyo kenda neno Shemotho ko wuoyo maber kabisa.
siasa en siasa to power nowach ni power is transient. Power ok en gimoro mabet nyaka chieng'. To wan kaka oganda mar joluo wang'eyo kaka siasa nochakore mana chon 1952 kendo waseneno kwasomo kendo kwapuonjore kaka osedhi. Seche makoro chopeni an mana gi weche ariyo ma jakom onego timne oganda luo. Namba achiel, kanadko ni ne nyalo bet gima ber mondo piny Kenya obed piny achiel ma ok opogore kaka opogore kawuono ni. Kare onego ket gimoro ni wabed gi rotational presidency ma wawacho ni region ni kobet president higni 5 kata 10, region machiel makoro golonwa president. Mana kaka EU timo niya, kodhi south machielo odhi east, mondo Kenya cohesion mwadware governance cha mano one way mar kele. Koro mano onego bedi. Mar ariyo, wamor sani gi sirikal to kik wiwa wil ni nitie oganda moro ma ok mor kodwa ka wan e sirikal kendo gikalak gi ni ber ok bi e pinywa. To gini ka wang'iyo kendo kwasomo ok ochakore kawuono, nochakore igni before independence ma joka nong'ado guok mowacho ni oganda mawuok koni, oganda nage ni ok wayiene gi bete telo. Tapenjora ga seche moko ni to oganda luo be wan gi jodongo ma be nyalo keto ji piny mang'ad guok ma wach ni wasathagore moromo walok dhochni, dhok ilocho iloko. Jo kanisa kaka wan wang'eyo ni dhoch watere remb Yesu to waloko dhoch guok mane joko ng'ado cha pod wanyalo loke mondo oganda wa bende obede tele piny ni. Koro mana weyo challenge ne jodongo to gi jotend kanisa mawuok e Luoland, nonuru wachni mondo ulok wachni. En gima notwe, koro nyaka loke gi muma kata gi jodongo ung'e kaka biro loke. Mar adek, mondo jaluo oneni dwa bete telo, nikech telo no wang'eyo ni resources gima wamanyo duong' ni en mwandu mag piny kata gi keni mag piny. Ere kaka nyalo chopo makon jopiny e thurwa kacha. To Kenya ka wang'eyo ni ka ng'atu ni malo to gi keni choponu moloyo ka oonge kanyo. Ka wadwaro ni mondo wabede sirikandni, jakom Raila Amolo Odinga Baba odhi olore gi President Ruto, uket jodongo piny to ubed ga put ukuodh wach mar telo mar Kenya mondo jaluo kik bed apis ni wapis baba adwa ni wapis joluo te. Uwinjru ni 2027 modong' higa achiel to wadhi e yiero ni, losuru NADCO report, Prime Minister obedi, to uwinjru ni jaduong' President Ruto itin to baba duong'. 2027 bak babu bed president, ino yieri Prime Minister to lose iya put kacha mondo tuere. Mano to an abiro wacho ni kare Ruto ohero baba kendo dwa duoko ne baba erokamano kuom kony ma baba osekonyego. Mondo 2032 odogi obede telo, babu duogo bed prime cabinet kata Musalia beni kacha en bende dwaro telo. Mano gima nyalo wacho mondo wapis joluo te, mondo wan be wafil ni Ruto ni en ng'atwa nyohero baba gi chunye te. Owene kom 2027 en obed prime minister, babu bed president. 2032 odogo bed president nikech chik pudo yiene. To penjo bende ni mana kaka pachi makore somo mariek no, penjo ni bende 2032 kochopo bende saponi owene baba bebo wene kalo ni wang'e maber kaka telo to mit gadiera. Kata kamano adwa wasoma ne moko ku ote moro kapok wadhiro sida winji kinyiero kanyo matende ni bende nitiere kod wach moro. Vitalis Ochieng' wuod Game Karariu wacho na luo twak Joyce Oduor ka chenro dhi koda makare gi koni wachiwo maber mago winja nikech en ofis maonge teko kendo ok odhi konyo jopiny. Odhi mbele kocha ni Jo-Kenya Kwanza dwaro mana kaka gidhi tieko Raila, gigo gin ema gipango kendgi kendo gin ema gigoye kura kendgi. Magi dwaro ni Raila koseketie to onge duol, onge wach, arito neno. Erokamano ahinya Vitalis Ochieng' wuod Game Karariu. Osido awinjo kaka in bendi bonyo kanyo kachiel koda paro mopogore ma joneno mag wachwalo gi sani. Winjo kanyo kama tinde bende osumbo paro ni kaber mar mondo mi oduok ne baba erokamano e yo makare, to ber ka koro Ruto bedo tenge owene baba thuolo mar laro komten piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Joyce, ni gibilungo ni paro en gima ber, omiyo kata kaka Daudi wacho no bene en aparo maber, mak mana ni kaki wacho adiri en ni telo to mit ndi. Kendo ka jal ma wantiere godo ni king'iyo kaka osebedo kotimo gike, to paro maliw kendo maber kaka ma Daudi wacho no to kapar ni Mheshimiwa Ruto nyalo bedo. Mak mana ni
onyalo temo kaka onyalo kendo kaka berne mar mondo kaka ne wawacho mokwongo omak tie baba kendo mondo tue nikech adieri manitie to en ni ka baba ochungi Mheshimiwa Ruto kaka gik moko sani osebedo kadhini to dhi yombe 2027 to mano e gima lango Ruto ok dwa, mano e gima president marwa Ruto bende ok dwa. Contest manyalo kete one term president, which the reality mantie sani kata surveys mosetim ma samoro ok nyis jopiny kata gi jo intelligence en ni Mheshimiwa Ruto en one term president. Kaluwore gi kura kogo sani to kodhi do. Omiyo kama en political context manyalo dhi mbele nyaka 2027 to unless kura okwal kata systems makoro sani watemo keto e yo maler mag IEBC obedo interfered with to Mheshimiwa Ruto ok dogi. Omiyo bende ong'eyo ni to ka ng'at manyalo miyo ok adogi kech be king'iyo kaka ne jo loso gibe sani gi jipanga malich emomiyo apenjo ni to wan kaka oganda ere kaka wan wajipanga ere kaka losruok makare ma waketo mikakati maber kabisa gin kaka magi gin. Omiyo bende mikakati moketo en mar mondo otem jiwo ahinya osiep ma osebedo e kinde gi migosi Raila Amolo Odinga mar mondo kata kang' chieng' moro odok kwayo kura kocha to wacho ni dongune kana tere AUC mana asire machung' kode to mana ng'ane gini ma ok nogochonwa ng'ane be ok nobiro mondo okuche ng'ane ok nwang'e kama nochung'e onyalo bedo gi excuses mopogore opogore. Bende Joyce kaka waseneno kaka president marwa tiyo gi jokaluo nosenyaka hakikisha ni wantiere e government whether we get services gi jogo mathis mantie sirikal or not mano to en mbaka ma inyalo go chieng' moro achiel but kisiasa en koro en gi pacifying spirit ni aseketo joge e telo gibende sani gichiemo e sirikal kanyo kendo boards bende gintiere parastatals bende gintiere kata lemo go kelo gimoro kaluo kucha whether kelo kata kel mano to mbaka ma samoro ok nyiswa. Omiyo gima duong' en ni sani ka jakom ema nyalo miyo kik obed president 2027 ang'o gini madang' otim. Omiyo wabende kaka oganda wange wa idino kendo iumowa. Penjo maduong' en ni to samidino wangewa kendo iumo mondo kik wanengi ere kaka wayudo benefits e kuondegi. Kindiko polise adi mare nyalo konyo mondo obed ondiki e oganda makaluo. Sami ka ojo lweny ere kaka mago benefits mabende wanyalo yudo. Sama ikawo bursaries mag skunde, sama CDF wabunge kawo kata wagore weche mag majority gi minority ere kaka gigo konyowa mar mondo wayud gi benefits. To gima duong' Joyce en ni chieng' moro achiel jakom ni dhi kalo to ok nyal bet ni reference mar ng'ama iluongo ni jaluo nyaka bed mana ewi ng'at achiel miluongo ni Raila Amolo Odinga baba. To ka chieng' moro Nyasaye osekonye mokalo ere kaka wanyalo hakikisha ni sustainability mar gima iluongo ni leadership and governance en gima wamako kendo en gima pod terowa mbele. Emomiyo penjo mipenjo kacha mokwongo en ni to ere kaka wanyalo hakikisha ni lemo machalo kamagi gi tiyo kendo gikonyo jopiny. Mokwongo en ni nyaka wabed gi gima iluongo ni monitoring and evaluation structure ma bende onge. Ing'eni sirikache mokalo particularly before devolution ne wantiere gima iluongo ni mid-term evaluation framework. Do kata sani pod itime gi jo treasury but en structure ma weak nikech mana jo sirikal emikawo kendo waseneno ka migosi Eliud Owalo romo gi jotelo mag sirikal mopogore opogore kendo gigore tik gima gitimo maber gigo tik gima gitimo marach bende samoro gigo tik. To japiny ok duokne gigi mondo penjre ni to kane sirikal owacho ni odhi gero ute Alego Usonga bende ute gi ogergi koso ok ogergi. Kane sirikal owacho ni gidhi gero ndara ma aka ochopo kacha bende ogere koso ok ogere. Kane sirikal owacho ni dhi ndik daktache maromo kama bende ondikgi koso ok ondikgi. Magi gin mbake migoyo within the walls of government to japiny moripo bed ni services gichopone to ok wane ka services gochopone. Omiyo sama walose weche mag kaka proposals mag NADCO report gi to wapenjre ni to voice of the common man duond japiny cha en to en kanye. Bende nyalo bedo thuolo mimiye kata kaka waneno samoro ikawo speeches mag president tioro ne county commissioners ni mondo gidhi gisom ae tipogogi ne jopiny. Bende sirikal nyalo invest in a structure machalo kamano
mondo kata kang jakom obedo prime minister makura winjo ka ji wacho ni to bende inyalo penj japiny ni to ere kaka bedo prime minister mar jakom ni konyi bende omiyi mondo kidhi e siptal to daktari nitie kose onge to go tik kamoro ae bang'e sirikal kawo gigi to chako ng'iyo godo kaka okonyo godo jopiny. Awinjo ka jawinjowa moko apata en Ruth Nyathi chiemo penjo to ang'o momiyo wadwa ni mondo wakopona e tok katiba. Sirikal mar Mheshimiwa William Ruto mar Kenya Kwanza ni ok osebedo gi ratiro e yo mar siro kendo luwo katiba. To nikech king'iyo kaka Article 43 human rights, economic social justice issues, abductions dhi mbele ka wantie nyaka gi jogo masani jo Kenya penjo to ng'ano masando Besigye kuma entiere. Ang'o momiyo for example Besigye nobedo abducted Kenya ka ni make gi thuon wendo mana mobiro mae piny machielo. Magi samoro gin gigo mano contribute bende momiyo kata mana Mheshimiwa Museveni bo penjo kara kura madwa dhi goyo ni be samoro kara onge tiende monyalo kelo. Pinje moko ma bende ne wa expect ni dhi konyo wa go kura gi be penjore ni to kara chal mana kamae. Omiyo wachak piny ni to gimiluongo ni katiba ni space ma constitution of Kenya nyalo bedo godo e thuolo ma jakom bedo godo prime minister chalo nadi. In my view, and I agree with Dave bendo wacho kanyo ni onge nafas machalo kamano. Ruth Nyathi chieng'do penjwa ni to ang'o momiyo wadwa ni mondo wakel gigo ma onge katiba mondo ket e katiba mana mar mondo gi satisfy personal political interest. An kako ganda mar jo Kaluo dwaro mar ber ni kawa penjore ni to ere kaka wanyalo rectify gigo mosebedo maricho. I support for example proposal ma Dave wacho ni mondo Mheshimiwa Ruto gi Mheshimiwa Raila mondo swap positions. Ok apar ni chance machalo kamano nyalo bet, but ka en gino ma as oganda wanyalo dok chien ma wapenjri ni post Raila Amolo Odinga en ng'ano madhi chung'. Jomoko wacho kia Babu Owino, jomoko kia wacho kia ng'ano, jomoko ba winjo ka wacho Kevin Osido, jomoko be samoro wacho Dave Matindi kumoro kacha, kata mana Joyce be samoro ba kamari goyo kamoro, you never know. But the issue en ni to ere kaka waloso karwa kaka jopinje moko loso kargino. Ere karwa ni kaka waloso opportunity mar handshake mar report mar NADCO ma wantiere godo ni. Ere kaka wanyalo lose makata ka en ni siro katiba to eji nyalo wacho ni Mheshimiwa Raila Amolo nomiwa katiba wasire uru. To ka wasire to wasire e yo ma katiba ose propose mar mondo wadhi godo mbele. Omiyo katieko en ni tiyo gi president ma wacho cha. Hapa ni bila sheme mo wacho ni to ere kaka angiti gi president. Sani tiyo gi president en interest mar president. Oken kata interest mar Mheshimiwa William Ruto. I mean oken interest mar Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. En interest mar president. Niko dhi Kaluo kacha to jineno ko support ng'atwa kendo wa mor kode kabisa. To bende waseneno ni ndalo mokalo kano dhi tiba nyaka gi kite. Jiriembe malich ma kaongo kasongo gik miwacho ok gin gik madieri. To bang'e kane koro gisemosre nyaka pugunwa lemo moko matin tin e sirikal kanyo to ne kaka koro ipake malich. Kendo kodhi kata Kisumu kacha kata kodhi Siaya kata kodhi Mbita gini kuonde ka kodhi Homa Bay kodhi Migori to ne kaka koro ji chung' kode. Ere kaka wanyalo sustain gima machalo kamano. Omiyo mano e mor President William Ruto. Ni anyalo bedo assured ni joluogi ang' nogona kura. But eke ber ma wayudo e gone kura. Rachne adier kendo Joyce eni kata jogo ma waketo mbele wa jogo ma waseyiero kendo ma gin representatives maloso e mbele wa e bwo telo mar Mheshimiwa William Ruto. Bende samoro ok gine gik ma oganda neno. Their interest is personal. Kendo penen to anto koro mi atenda moro mar kata mana gero dirise kata dhoudi, mi atenda moro mar telo smiti e weche mag affordable housing gi abedi yeni an gi nyithindo moko kacha madwani mondo med na pesa moro matin mar basari. Ok en interest ma nyalo gero oganda kaka mar Jokaluo. Omiyo wapeyre ni to sama wan gi opportunity machalo kama. Kata kokel public participation group, kapo ni chik mar referendum ibo los gi jobungu, mokel nwa gini public participation. To dware ni mondo wang'iye beyond tiyo gi President William Ruto nikech post Raila Odinga nitie ng'ato madhi biro. Post Mheshimiwa William Ruto nitiere ng'ato madhi biro. To en nikech jogi gidhi kadho. Thuolo ma wantiere godo kaka oganda en ni mar mondo wang'i future. Ere kaka gimiluongo ni shared prosperity dhi konyowa kaka oganda mar mondo wadhi godo mbele. Aneno ka tieka ge nang'e. Thuolo marwe madhi karumo. Jawinjo moro pento Azimio ni Kalonzo gini koro ni kanye, Yawe Tangula, Eugene Wamalwa gini ni kanye.
Wageni kane NADCO chakre, so as opposed to the BBI, nikech part of the reasons ma BBI no gore piny en nikech ne onge chik. Mechanism mar tiyo malong'o mar sustaining the process ne onge. Tinenyo paro kane NADCO chakre, to wabunge no bet piny as a joint house, mano en National Assembly and the Senate. Magi kalo chik ni gi establish gimiluongo ni joint committee. Omiyo whether Kalonzo nitiere e NADCO kata Eugene Wamalwa onge, NADCO dhi mbele e yo ma kaka nobedo structured nikech wabunge no bet piny okalo chik within their standing orders mar establishment mar gimiluongo ni joint committee. Omiyo mano en gima dhi beyond individuals, beyond political parties, and also beyond personal interest. Thuolo marwe maneno karumo okinyi makawuono kwadong' mana gi dakika achiel kende to atieko twak mar okinyi makawuono matinde adwa ni iriw penjo makamae kod wachni mogik okinyi makawuono. Wang'e ni osebed ka itemo mar mondo mi ochuoga lemo mopogore opogore ahinya nyato mag telo e kinde ma kata kisera mag ombulu NADCO bende ero nobiro ochwalo paro mano mar chuogo lemo mar Prime Cabinet Secretary. Nyalo bedo ni lemo makamae kata kochuogi kata mano mar Prime Minister to nyalo duoko piny PM mano mar laro content piny Kenya e kinde mabiro mbele nikech wang'eyo ni adiera ji mathoth jawuok oko mar mondo mi olar content piny Kenya to koro kochuog lemo makamani bende nyalo duoko piny PM mosebedo kwaneno kata higni mokalo chien kaachiel kod wachni mogik. Awacho gi yor ariyo. Ken Osido osewache ni to base man, what is the base ma ichuoge telogi? Ma wacho kaka jothuru onego wang'e kik wamora mora gima ni wiye to onge gi base madhi ting'onwa teloni. Mar ariyo, gimomiyo dhi duoko competition to kodhi duoko chien nikech dhoudi gi be neno ni resources ok obedo devolve gin mana kacha ema malo kacha to wan be wadwa ni jowo bed malo kacha. PM dhi bet to gima dhi timore ni koro ok en odhi bedo winner take it all ni ng'amo yombo kawo te. Ofis moro dhi bet ni namba ariyo in be ma ondusni idongo. Koro katieko taparo mana ni baba nosemosore gi President Ruto kendo kwe onego bedi. Jotendwa mane ground kacha bonego kaw that advantage mar mosruok gi dhoudi machielo mondo wabed gi dongruok e gwengewa, wabed gi kwe e gwengewa kaka for example kuon machalo Sondo Nyakach gini kacha wamosre gi jogi mondo ohala odhi mbele e kindwa. Kaka mana for example kaka thuche wakucho seche makamage ma japiny dwa neno niya mosruok ni okelo ndara mane e thurwa ka. For example thurwa kucho nitie yo moro ni C271 aka moro ni Stopamba kochomo Kapsarok. Mosruok ni japiny makacha dwa neno ni baba no mosore ndara ni olosi nikech mosruok. Koro jotendwa piny kacha kaka Duma Wuon Wuorgeni take that advantage tutero ne jopiny ni mosruok cha obiro nyaka piny ndara e oyudo. Mane gima nyalo tieko go ni wakaw advantage mar mosruok gi goodwill ma baba nigo kod Ruto sani mondo jopiny odhi one duoko. Erokamano ahinya. Kevin Osido wachni mogik ka watieko e bura nyiriri 30 ka watieko kod okinyi makawuono mana mapiyo piyo. Erokamano kuom thuolo machalo kama kwayona ne jopiny en ni wadhiuru mbele gi ng'iyo kaka sirikal tiyo. Gima rach wawacho, gima ber bende wapuouru at both national and county level. Sani wan gi miluongo ni county fiscal strategy paper matimore e county kumora mora ma intiere particularly gwengewa ma Kaluo. Wawuoguru oko mondo wadhiuru mondo wang'e kaka gini dhi konyowa e weche mag budget mar mondo projects ma wadwa ni mondo losnwa gi sirikal mar county mondo olosi. Erokamano ahinya. Soma ne ote mar Engineer Lazaro Kanyambu katieko. Onyisa ka it is very devastating to watch unpatriotic leaders celebrating the loss of the nation at the international stage. Nyocha gilamo marach mondo Raila oduogo konygi struggle kod their own political issues. Koro ero Raila oduogo wamiye advice ni waseneno our true friends and enemies masquerading as comrades in struggles. Oye olos coalition kod Ruto kendo oye okaw senior position in this government mondo joka oyuagi kagihero. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi jamaguye Kanyade. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Erokamano ahinya David Matinde kaachiel kod in Kevin Osido kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod Manyakwara Mugejwang. In bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak moro mokwongo. Kata kamano warito mar mondo mi wane ane ni to gigo manitiere e report mar NADCO ibo bed ka ikete tema e yo machalo nade mar mondo mi japiny in kaachiel kod an wawinjane ber ahinya to e lokruoge mopogore opogore michano tim e pacho kae. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi jai lieta. Kik idhi mabor.
Then the other problem one go be maduong en pricing. Kaendi pok ji odhie pricing mar per kilo. Ng'ato dwani kabich to pimo lwetene to wacho ni ma mima.